To bende kinde mabende ni dadhok makamano ji 11 mabende koro ni dadhogi. Wadwaro mar mondo mi wang'i kit IEBC mabende wadwaro. Rang'iny mag oganda mano bedo shortlisted 11 mabende ni dadhogi. Winjo kanyo wakili Wasaga bende wacho ni nitiere moko kuom oganda mabende nantiere koda to. Gi moko kuom jogo eko mabende no bedo shortlisted. Zablon kakelie twak ji 11 mano bedo shortlisted makamage. Bende paro ni king'iyogi e yo makare rang'iny margi gi IEBC machal nade ma piny Kenya nyalo bedo ni wadwaro nikech king'iyo kar na shortlisting nyalo ng'iyo ni en IEBC motenore kod weche mag siasa en IEBC motenore kod okang' machal nade. Erokamano ahinya kuom thuolo gi pacha aparo ni so far so good tich osetiere maber. Jogo manomi tich mondo mi owal jotelo mabro tayo weche mag IEBC osetimo tich kendo e thuolo ni negimi sofa negimi waji 11 magisedayo dhoggi kendo king'iyo kaka interviews ne dhi nyime to yudo ni jogi thothgi gin joma beto lony e weche mag chik, gin joma osetiyo e log tich mopogore opogore. Koro kane ochak da dhogi tiyudo ni gin gi experience ma opogore opogore. To nitie kuonde moko ma bet no omiya interest matin king'iyo ng'amiyo kaka Joy Brenda Mdivo mane oyudo thuolo modadhoge. Tiyudo ni bet osebede e thuolo no e siwandha e weche mag conflict resolution e party mar UDA. Kendo king'iyo experience mare bende yudo ni beto lony gi weche mag machal kamago. Experience ne be king'iyo tiyudo ni osebedo gi experience manyaromo karibu igini 23. Koro kichaki duogi ng'iyo wuoyi be mane bet otegno matin, wuoyi mabet dende niang' iluongo ni Simeon Nyachae. Yudo ni embe en gi experience. Yes. Yudo ni embe en gi experience mosebedo nyaka judge in East Africa at a level mar East African. Koro yudo ni jogi duto kikelo gi kanyakla kachiel kod ng'amiyo bende jakod ng'wele giri kichaki duogi ng'iyo Rastas giri jomane obedo kidayo dhoge to nitie geno. Kan kang'iyo to nitie geno ni at the end of the day wadhi yudo ng'at motegno mabro tayo IEBC to the next level. Gima bro kwayo jopiny mondo mi wabed gi subira matin mondo jomano mi tich otim tich kendo gitieki kendo giter nyingi ariyo manyaka ter ne jatelo maduong'. To bang' mano pod obro duogo kod mana kaka joneno mokwongo sewacho mondo mi process ni odhi kalure kod chik. Erokamano. Bende kinde mabende ni dadhogi